pero lwasi mare mar ohala. Lipot mane ogol kod Finance Reporting Center FRC yango ni moko kuom ohelni matimore pachoka oseyud ni konyo joma undu madwaro rwako omenda magiloso yore moko winjore mondo donje bengi ma pachoka kaka yore mag lwoko omenda go. Jogo mauso nyamburko ma igole pinje maoko, weg kembe mag goyo punda kod mauso mwandu mawuok e bwolo kaka mula gin moko kuom yore ma oseyangore ni omenda ma ochido kaloe. Piny owacho ni kod luoro ni ka ohelni makamagi ok omenye yo makare to gibiro nyayo Njore kaluwore ni Kenya ni machiegni kod pinje kaka Somalia ma moko kuom jonjore odakie. Of course, the effects of money laundering is that it makes us vulnerable and it exacerbates threats such as corruption, terrorism, organized crime, and eventually insecurity, not only here in Kenya, but the region and globally. Ohelni mamoko ma ichich godo ni nyalo nyayo pando mwandugo en uso lope kod ute ma oseger kod mwandu mag miyo oganda mor kaka kwong ma nengogi tek. Joluok mitokni kod ohelni mag dusruok mayudore e bombe madongo dongo bende koro ichich godo. Lipodno bende yango ni jokwan omenda, obila, okinde kod jolony e chike mag ohala osebet ka konyo moko kuom jok madwaro lwoko omenda moyudo yore maricho mondo riwgi kod omenda moko e pachoka. Josiasa bende koro ichich godo ni omenda ma gipogo ne oganda e kampen kata jamna gin moko kuom omenda moyudo yore mag njorego, omiyo ka giyudo kombe ma gimanyogo to kedo kod njore ok bibet mayot. During the transition from the former notes to the new notes, so I thought if we gave you time to say the things you saw, it was very interesting. Car dealers changing billions of shillings. How many cars do you need to sell to be able to have billions of shillings? And all these dealers are friends of senior politicians. They are now the ones financing all these 200, 500 shilling notes arrangements in the villages and so on. I have said this before, and I would say repeat it again without fear of contradiction. After this election, 40% of the people who sit in elective institutions are active players in money laundering and trafficking. So, do we hope that these people will actually tidy up the legislative environment? Bengi kod riwruoge saga bende koro iseyo kuom weyo fuoge ma omenda ma ok oyudo yore makarego thoro kaloe, kama koro piny owacho jiwogi mondo giket yore mag geng'o omenda machalo kamago. Ne jo ohala, lwasi nyalo medo kethre ni mar jogo matiyo kod omenda maler ok nyal piem kod johelni mag lwoko pesa, kama githoro uso mwandu e nengo maketho chiro. Piny owacho ne oloko node mag 1,000 kod node mamoko kaka yo matemo duoko chien omenda ma ok oyudo yo makarego, ka bende thoth jogo matimo ohelni makamago thoro mana kano pesa gi e udi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.